Ngamano chupe station a time gombulu. Okay. Kama ne kaka dwarore. E report kata steps kata okenge okenge ma ikawge kata ma ipimonwagi. Mana matin nono king'iyo yiero madundo manyotimgi. Bende ilog kata report maru manyo ugolo nyiso nang'o komakore koda ikruok mar IEBC ewi yiero manyotim madundogi. Mane gima waneno maduong' ni IEBC poko ikore kaka dwarore. Pod ginyien, pod nitie gik moko matindo tindo madwarore ni gitim mondo mi gibed makare ka wadhi e uchaguzi ma waneno maduong' mabiro ni. Mokwongo kaka gidil gi violence. Lueny matimore uchaguzi. Wang'iyo kaka gidil gi candidates. To kaka gidil gi candidates ma jo siasa gi chama mag siasa. Mage gik ma waneno ka gowa kibaji ni pod waneno ka IEBC pokongirore manyalo wuok mawachi ni ngang. In candidate nitiere code of conduct madwarore ni sign. In kaka chama mar siasa nitiere code of conduct madwarore ni sign. To ma wacho ni okonego bed ni fujo kata dhao ukelo utimo. To ka utimo atua mane ma wanyalo ma sheria omiyowa mondo wakaw. To be wakaw gi. Mago nokwaneno kikaw. Mondo mi kwe obedie, mondo mi ombulu ogo e yo moro ma kare maratiro. Okay. Mano gima nwaneno momiyo koro nwaneno kaka Kasipul Kabondo. Kasipul. Yes. Fujo no bede dhao no wuok ma ji otho. Waneno gi kata Nambere, Kariobangi kae waneno dhao. Yeah. Okay. Malava be waneno dhao. Yeah. Maduong' malich kabisa. Ma wapenjore nang'o miyo wago ombulu, pod wagoyo ombulu to wan gi dhao, wan gi fujo. Dhano tho, gik moko iwang'o, gik moko iketho. Magi gik moko wadwa. To mar ariyo,